Kweth mar ariyo mar oganda jo Kenya madhi e tich e piny Qatar owuok pacho ka kawuono ka oganda ma kwan gi romo 300 igeno ni dhi wuok pacho ka giko mar jumani. Mae koro nyiso ni oganda jo Kenya ni sirikal oketo tekre ne duto maneno ni omanyo thuolo mag tije pinje ma oko ne oganda. Oganda mar 108 owuok odiochieng' manyoro kochomo piny Qatar ka ji 30 nowuok chieng' tich adek godhiambo. Jatend migawo mar Labour Laktar Alfred Mutua nogoyo oriti ne kweth mar adek kawuono kowacho ni thuolo mag tije mayawore pinje maoko gin chenro maber mar bero ngima oganda jo Kenya kaachiel gi bero uchumi mar piny Kenya. Sisi ambao ni Gen Z wa Kenya ambao tumekaa bila kazi na tuko tunafanya vitu ambazo hasiendani na hasiambatani na ulimwengu wetu. Nashukuru tutaliendeleza Kenya. Hii mradi ya Rais Ruto na waziri wetu Alfred Mutua. Nashukuru kwa sababu tulikuwa dhani ni uongo, lakini sasa tumeshaamini kwamba tumeshasafiri. Inahimiza Wakenya mahali wapo kutafuta ajira kama hii, waweze kutembea nchi za nje kufanya kazi, kwenda nje licha ya kufanya kazi basi mtu